nade jahera mar PENJ LAKTAR kawa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni Nandutho Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagombaka wapuonjore wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare yena mondo mi arwake wendo wa kendo profesa wa kaponono nini tudori kodwa yore mamoko ne waseketo ni twa kanyo kata kamano obonyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaeto ene momi watwa kwa makawuono machiegni prof PENJ LAKTAR pero kamano anan profesa Joakim Osur maja Ugenya molonye weche madhi koka chieth weche mag hera waluongo ni reproductive sexual and reproductive health kata sexual medicine. Yes. Amor mokalo mar bedo kodi kawuono chenro mar PENJ LAKTAR diher puonjo ni koro moge jwang weche mage profesa nitie weche mosebedo kawachore kuom jomatindo yawuoyi ni gin be tinde gibedo gi shida mag nyawo mag chuo weche mag timo hera. Ing'e ni chon ne wawachoga ni jomosetie ma bedo gi shida go to koro waneno ni wachore ni jomatindo be jok man gi higni 20 gi wiye 30 40 ni tinde nigi shida go molo kata joma oti. Nyocha notim research moro Nairobi kama onyiso ni nitie yawuoyi mang'eny man gi shida go koro mano e wach mwadwa twakie kawuono. Moro kapok wadonjo e gima timore kuom yawuoyi ma pod tindo higni 20 higni 30 matiere kod chandruogni koro kwadonjo chandruogni en ang'o chutho nikech ni ji confuse ga gigi premature ejaculation kaachiel kod erectile dysfunction magin gik moko ariyo ma ji confuse ga daher mondo miler mondi ka wadonje twak. Kawuono wadwa we erectile dysfunction erection failure gi kisungu. Gi Kiswahili giwacho ni udhaifu wa nguvu wa kiume. Udhaifu wa nguvu wa kiume matiende ni nyawo mar teko mar dichuo gi dholuo. Matiende ni dichuo nigi jaode to timo weche mag hera go tame ok onyal yudo teko mar timo wechego. Yes. Ma en chandruok, en medical problem, en wach maber kany kora moge jwang chike itgi. To pogore gi miwacho ni premature ejaculation cha. Premature ejaculation en gi ng'ama dichuo nigi teko lakini kochako timo wechego to otieko piyo. Makoro kendo ji wora ni ang'o matimore. Isetieko. Otieko piyo ka podi oko satisfy partner ne. Yeah. Prof, iwacho kacha ni tinde ineno jok matindo mang'eny gi chandruogni kata kamano choni wacho ga ni en tuo joma dongo nikech kaka higni medo sudo nitiere tuoche manyalo donje del ma ang' no mi weche ina gok nyal dhi yo makare. Research manotimni kata nonro manotimni nyiso ni ang'o momiyo tindo ng'eny kuom joma tindo. Ang'o matimore kuom joma tindo? Joma tindo aparo ni en lifestyle. En kaka ji odak. Nitie gik makelo shida gi. Okay, mokwongo nitie tuoche mabiro ma ng'ato ok nyal prevent. Mago nitie kaka inyalo yudo ni ng'ato nyuol gi shida mar hormones. Koro ok onyal behave kaka dwarore. Mago wuok chon niga tie kata gweng' ne nitie joma iwacho ni kendo tamo akia nang'o matimo gi but kidhi into detail yudo ni gionge gi tekono nikech kaka onyuolgi. To ne ok gidhi osiptal koro ne ok ochiedhgi so nitie ma normal moko minyuolo go ng'ato mabe chiedhore but ng'eny gi yudo ni ji ok dhi ga osiptal koro gikia nang'o matimore. But nitie mabiro nikech lifestyle. Lifestyle ka nindo ing'e ni just sleeping enough sleep nindo maromo. Nitie tije joma ok nindi odiechieng' gineno otieno gineno especially weche mag simu social media. Ng'ato nie simu throughout. Dendi dwaro time mondo repair itself mondo duog kare to mano timore mana ka ng'ato nindo. Wawacho ni ng'ato nego nindi 7 to 8 hours. Koro joma tindo gi ng'eny gi nie simu iyudo ni ng'ato pok onindo saa 8 otieno kendo kinyo osechieo odhi e tich.
to en kamano throughout. Gibedo gi gima waluongo ni sleep deprivation. Matiende ni dendi ool. To dendi ko ol, weche mag timo hera go ok nyalre. So sleep deprivation, kata ka ine matatu, ki iriembe ndara Nairobi ka, okinyi ineno ka ng'eny ji ninda e mtoka. So many people nigi sleep deprivation. Mano is one of the common lifestyle problems mwaneno. Mar ariyo, weche mag kong'o. Weche mag kong'o, nitie joma tiyo gi kong'o almost every day. To kong'o nitie kaka damage ga del. Nitie kaka oketho nerves mag del, makoro miyo ok ibed sensitive to some things. Shida mokwongo, iyudo ni erection lal. Aparo ni ji ong'eyo weche mane timore Kiambu ndalo moko. Mawa mama nodhi e streets nikech chuo gi madho kong'o. Koro kochopo seche ma gidwa timo wechego ok ginyal nikech nerves are dead. The other one, nitie other drugs ma ji tiyogo. Mira mineno ni ma ji nyamo seche te. Nitie a lot of drugs moko wakia kata ni ginang'o. To nitie yawuoyi ma gin addicted to those things. So mago ketho del. Ketho del kendo miyo ok ginyal timo hera. But nitie, ing'e ni hera be itimo mana gi ng'ama uherorego. Nitie weche madhi gi relationships ma tinde iyudo ni ji dwa timo hera to koherore. So nitie failure kanyo. Aparo ni some people don't even know how to love. Giparapara ni you can have these things gi anybody. Inyalo tima hera gi anybody. So wayudo young people man gi so many sex partners. Ng'ato nigi sex partners, ipenje ni to in jahera ni en ng'ato, konyal kata nyisi ni en ng'a nikech ging'eny. So mano confused del be. Oh, mano confused del, huh? Yeah, inyalo yudo ni those things lal, feelings lal, or dendi beda confused. So emotional feelings gi physical feelings onego dhi together. Emotional feelings tiende nang'o? Kaki feel towards someone, hera mibedo go kuom ng'ato onego bed ni ema miyo ibedo ga achiel gi ng'ato e weche mag timo hera. But ka onge feeling go, iniromo gi ng'ato kung'ere maber, utimo kamano kendo iromo gi ng'ato, with time that connection lal. To ka connection no lal, then you can reject people. Yeah. So there are a lot of lifestyle issues basically mamiyo tinde. Ing'e ni chon ne nitie guidance. Ka in ng'ama wuoyi, nitie kaka nibedo guided. At what stage michako bedo gi girlfriend, kata kibedo gi girlfriend, at what stage muchako timo wechego. But tinde it's onge culture oselal. So that confusion miyo weche bedo matek. Yeah. Omulo kacha lifestyle kaka ji odaka, kama samoro ji ok parga ni nyalo kelo chandruok en kaka weche mag nindo. Ni kare seche moko inind maber kata teko dok chien ma ang' no mi chandruok kaka ng'ama pod tin. Seche metiyo kod yedhe kaka kong'o. Ok ang'eyo ni kong'o timo system nade, daktari ni waneno mana ka mine Kiambu ting'o mabango ka ging'anyo. Kong'o timo system nade momiyo? Kong'o nigi shida mang'eny. Okay, mokwongo ka ng'ato mer, of course ionge teko for one, but long term effect mag kong'o en ni nitie kaka gi damage nerves mane del. Nerves ema miyo wabedo gi feelings. Nerves ema miyo ifeel kata ka ng'ato ndhuni, ng'wenyi. Nerves ema miyo ifeel kata that sensation mar timo hera. So ka nerves go are killed, nikech alcohol, kong'o nitie kaka nego nerves go. Ibedo numb, ionge feelings. To recovery mag nerves take very long. Sometimes ok gi recover kata. So nitie kaka kong'o kill nerves kitiyo kode all the time. But another thing mabe and very important, iyudo ni most of people ma tiyo gi kong'o frequently, chiemo be ok gichiem maber. Nutrition be en very important mondo ibed ng'ama active in all ways.
kata sexually. Nyaka ibed ng'ama healthy, man gi nutrients to do those things. So iyudo ni ng'at ma madho kong'o ahinya seche moko kata afya ne ok nen maber nikech ok ochiem maber. So mano be is another problem. Yeah. En chandruok ka otimore diriyo didek koso kotimore moingo diriyo didek nikech ng'eni samoro bende ng'ato nitiere kod stress kata midhierni mag dak kata dangni mag paro ma samoro ok otimore maber ne kawuono bang' juma chako timo ok otimore maber. Diriyo onego bed ni ng'ato bedo gi wasiwasi didek koso tok thuolo marom nade monego bed ni ng'ato chako manyo kako nyalo konyore? Mano is a very important question nikech failing once in a while and normal. Nikech days are different. Nitie ndalo moko ma one day iyudo ka you are not happy, maybe in gi stress mag tich, nitie gik machandi and so on. So inyalo yudo ni on a day like that, failure obede. Kotimore dichiel kamano, it's not a problem. In medicine, wawachoga ni ka en continuous kamano for more than 3 months. I struggle, okinyal. Itemo tamore continuously for 3 months. Then we have a problem. In the medical problem, monego cheki. But you have also mentioned something, kanyo ni chandruok mag dangni mag paro, mental health. Is another problem my young people nigo. Ingeni, we are living in difficult times. Ngima tek. Nitie joma tindo maonge tich. Nitie joma cannot even afford chiemo. Nitie joma chiew to gikia ni kawuono gidhi timo ang'o. Chandruok go in itself miyo ng'ato bedo gi mental health problems. Depression, anxiety, those mental health problems miyo ng'ato ok nyal timo hera. And it is so common these days. Yeah. Moro kapok wadonjo matut mokalo kamwase gike non nikech wayudo gik mang'eny manyalo miyo gik makamagi timore. Chandruogni kata midhieroni okeloga tungni mage e dak kata okeloga midhierni mage manyalo miyo jok nyal bedo kod kwe ma jok nyal bedo kod ngima makare to chendo ni ngima en mwandu, ngima 360. Dhaw mang'eny e ot maseche moko mi ji gore. In fact, sani wan gi crisis ma waluongo ni femicide. Ji negore. To kidok irango ni to ng'ato nego wadgi nang'o. Mostly gitimore gotieno to gitimore e bedroom. People should ask themselves ni ang'o matimore ga kanyo. What is the issue? Issue en ni nitie failure. Nitie failure e bedroom. Of course, they don't come out wuoyo e gima dhi mbele. So gigore on and off until iyudo ni ng'ato kata nego wadgi. That is a very serious problem, Sani. The second one, any divorce osebedo very common. In fact, so many people separate, divorce. To kidok matuti rango ni ang'o matimore. Of course, gibiro wacho ni ng'ani chanda ki ang'o. They will never tell you the truth. But weche mag kitandago. And one of the biggest causes mag divorce. Now, nikeche dhaw mabede otgi, iyudo ni ng'ato concentrate so much in drained psychologically. So, ok gin kata productive in their places of work. Inyalo bedo gi ng'ama utiyogo tineno ni ng'ani ok perform kaka no perform ga. To kidok deeply tiyudo ni en ga lot of problems out. Which go to the bedroom. Nyithindo mang'eny donge families kabilago and they are stressed. Nikeche mama gi baba dhaw sechete. They don't know what is going on. Now weche mag infidelity. Ka weche koro rach e ot ka. Ji chako dhi oko. To this is common gi men kata women. Ang'e ni seche moko ji wachoga ni men ema wuotho. Even women do it. Ka weche rach e ot. All those things and mago be nigi shida gi tuoche and so on. So wach mar ka okorang weche mag bedroom gi maber, they are life threatening. Ginyalo kelo weche mang'eny, ginyalo miyo kata tho wuokie. And very important. Yeah.
iwacho ni thothne ji dondore adonda, ji rindore arinda, onge ng'ama chomore gi wach tir. Ang'o miyo thothne ji ok dwa ni mondo mi owuoga e wechegi? Nikech wacho ga pile pile ni seche ma iwuoyo kata seche ma ugo mbaka e wach moro to nyalo miyo kata pressure cha dok piny, kata nyalo miyo iyudo konyruok kamoro mane iparo ni ok inyalo yudo. Thothne ang'o miyo ok wadwaga wuoyo e wechegi, ma ka ng'ato dwa ni wuoyo e wechegi tineno mana ka gima wiyi bende ok ber ahinya. Wechego ing'e ni tek wacho nikech e culture wa kaka wadongo nidwa chako nyiso wadu ni in gi shida, ok ine wechego kabe oni akia ang'o, idwa penje gimomiyo fail or that, tek kabisa. Maseche moko in fact kar konyo wadu mondo oyud chieth, iyudo ni they choose to quarrel instead. To seche moko koro be ok giwuo, kata ng'ato ok wuo gi wadgi nikech they don't know what to say. Kaito ma bende kelo gap cha? Kelo gap. So it is the way we are brought up. Ok wadongo ka inyisowa kaka wanyalo solve problems modhi ka konogo. In fact, wadongo ka wakia wechegi. Wamake kanyo prof. Wamake maka kanyo nyakwara mugaji wangu wuoyo moko wuoyo wechegi, mbaka moko go solutions moko manye ema kelo chandruoge mang'eny mokalo. Waka wuoyo ka waduogo bang' thuolo machok to wadhi nyime, kik dhi mabor kata matin, kik isudi. Seche waka wuoyo ni ka intiere kod penjo, namba mar SMS en 23600. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Bedo gi ting' ewi ratiro mag dhano e piny Kenya tiende ang'o? Riwri kodwa ka wagoyo mbaka gi William Omondi mar Independent Medical Legal Unit kod Janet Atieno ma en achiel kuom joma otony. Sama gichiwo pachgi kaka joma olony e weche moko koda ka weche magiseneno e ngimagi giwegi, kuom wach manyo, ng'ado bura makare kod keto ji duto e bwo chik. Tudri kodwa kawuono Sario Otieno. Kik bai. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go be. Kichwake mang'eny nutrients dey. So that's why what kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyakumga juang en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwaya. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies. To kapok wakelo ngolo, wapuonjwa ni timo
Ma en Maknan. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wadhi nyime kod twak wa makawuono kendo wadhi awlainde wa mag simu chon nikech wadwa ni mondo mi rawere kata jogo ma pod tindo manyalo bedo kod chandruok thuolo mar go simu mondo mi gipenj profesa. Profesa mai wanyalo keto kaka ng'ol koso ma wanyalo keto kaka tuo. Ma en tuo nikech en gima ichiedho to rumo. Obiro ka weche ma wawachogo timore to ichiedhe to rumo. So ken ng'ol en tuo. En tuo. To seche ma ng'ato nitiere kod chandruok ni bedo nyalo bedo kod teko mar chiwo nyithindo kata chiwo ich. Tek. Ok nyalre. In fact nitie joma ng'eny maonge nyithindo to dak gi wechego to kiano tim nang'o. Ok ginyal. Tudnago kako timore momiyo samoro kata bedo gi nyithindo nyalo bedo matek mondo mi nyikwara mogi ajwang' mantiere dala owinj ni gini kantiere manyalo biro kod diet, manyalo biro kod stress, manyalo biro kod kong'o kachiel kod yedhe mamero ji nyalo miyo kik ibed kata kod thuolo mar bedo kod nyithindo. Tudnago do mondo mi nyikwara mogi ajwang' mantiere maber. Ing'e ni nyathi wuok ka wechego timore kaka dwarore. To ka erection onge, teko onge kaka nyalore. Nitie ji mang'eny mabiro e osiptal nikech gionge nyithindo. Penjo mokwongo mwapenjoga en ni to unenore didi kaka ng'ama dhako gi ng'ama dichuo. Ng'ama nigi shida go idhi yudo ni either ok onyal osedhi kata dweche 6 dweche 3 pok gitimo anything or en once in a long time. Onge kaka inyalo yudo ich dongo ok bi gi muya yawa. Wacho ni dongo ok bi gi muya yawa. Daktari, penjna laktar, profesa ma en ote machuok, waseo lainde wa mag SMS, lainde wa mag simu bende wadhi ochon, adwa ni mondo mbed kod thuolo maber, mondo igone profesa simu, mondo mi penjo tema inyalo bedo godo, kik iwach ni Ruth nokimiwa thuolo moromo. Wacho kata ni penjna laktar, iluonge ni Grado Wuod Ugenya Masiru, entiere Dandora Phase 5, wacho no mor kod chenro openjo kama, kapo ni teko mar dichuo odok chien, onego ng'ato chiem maber, koso omadhi yath. To kimadho yath, imadho kinde marom nade. Mogik, uji power, mabende iwacho gani. Bende nitiere kaka nyalo medo teko ni koso nitiere kaka en beno medo mana kelo chandruoge mopogore. Uji power. Awinjo uji power ni akani awinjo ni kata ji nyiewo yath moko to ole i nyukano. Yien moko ma blue pill ang'o ma ji tiyogo ka. Ni seche moko irego gi tikete nyukano. Koro kisemadhe to ibedo gi power. Now, ka in gi shida gi, nikech nitie gik makele mang'eny. Seche moko inyalo bedo gi hormone problem, ang'o, ging'eny. Nitie gik maluongo ni medical issues, kata mana diabetes ang'o, kaka remo flow e dendi, ging'eny. Ae nitie lifestyle ma wawacho kabe. Ber mondo neni otimni check up. Mondo wang'e ni to ang'o makele. Nikech ng'eny ji, the first thing magiparoga en ringo, madho, yath. Either moko ma ji nyiewe duka gi, or moko ma herbal gi. Ok ni giricho, but ti kod gi king'eyo the problem. Nikech diagnosis, gima miyo ng'ato teko ne rumo, ging'eny. Nitie different causes. So kitiyo gi yath to wakia ni ang'o matimi, seche moko ok nyal konyi. In fact nitie jomosetimo otiyo gi en go marach, iwinjo ni seche moko gibedo gi shida. Ponono ni ng'ato osebedo kod chandruogni, obiro iri kaka Professor Sura, winjo kiwacho wach mar diagnosis. Ang'o gini mibiro timo mondo mifweny ni chandruok nitiere kanye, mondo wang'e ane ni to kare konyruok dhi wuok olo line mane, en konyruok manyalo bede koso konyruok nyalo bedo matek. Mokwongo wadhi go kode mbaka for a very long time mondo I understand ang'e ni to odak nadi, ang'o ma time, ngimane chalo nade. Waluongo ni clacking, wawuoyo. Adwa understand ni to ang'o matime, nikech nitie gik mabiro
because of lifestyle go. Kako dak, relationships ge, kamotiye, ango, sleeping hours. So wabro wuoyo, in fact, kaoga kata 1 hour, kwa wuoya mondo understand, itangoma timo ng'atni. Kawase wuoyo, mawabedo gi some idea of kaka ngimane chalo, then koro wadhi timo tests. Nitie tests marango hormones, nitie tests marango kaka blood flow e dend ng'ato, nitie test ma diagnose go problems kaka diabetes, cholesterol, nikech gigi te nyalo miyo ng'ato bed gi shida go. So watimo tests go te. Koro ka warango tests results, gi weche ma isenyisa ka te, then ang'e diagnosis. Koro ang'e gima wanyalo, either idwaro imuonyi yath, oro timni gima waluongo ni therapy, oro nitie moko makata dwaro surgery. So it is a long process. Seche moko kawa kata 1 whole week. Mondo wang'e ni tang'o matim. O magi madunga ani konyruok nitiere, to mana koluwo kange makare, process makare mondo ming'e ni chandruok nitiere kono mane. Yes. Awinjo kiwacho kama nitiere moko manyalo dwaro surgery, moro wabo donjo kanyo kwachopo weche mag thieth. Antiere kod penjo machielo ka wacho kata ni enoko madh kong'o, to nitiere ka owinjo ga ka testis ge mage, owinjo SMS no beto gajore matin, kata kamano ang' na mi godo mondo mi some kapo nono ni nyalo winje. Wote machielo wacho kata ni penje na laktar ni jaode ok dwara chuth, yani rembe ng'ich sate. Ma adebe ni aene ma en gi problem koso jaode e problem. Okay, kawena wawuoyo kuom joma chuo, but ing'e ni gigi en a two-person thing. Nitie, akia ni jaode no higni adi, but nitie gik mamiyo ng'ama mama ok bed gi dwaro. Common one en hormones, especially joma chiko menopause kucho, yudo ka koro weche go ok gidwa. Or sometime of the month inyalo yudo ni because of hormones be ok idwa. But relationship kaka uherore ot ka, especially for a lady, mano en very important. Ladies ing'e ni dendgi react to emotions. Koro ka in gi ng'ama chandi seche te, ionge mor, yudo ni hamu be onge. And generally, weche ma awawacho mag chuo kabe seche moko apply to women. Ka ng'ama mama dich, especially wamama ma nigi nyithindo ang'o, di tich, nyako take care of ot, by the time ma koro idwa timo wechegi, all ma onge teko, onge hamu, oninda. So in a lot of things. Koro banano waparo ka wanyalo wuoyo, wanyalo ng'eyo where the problem is. Nyakoro moge John kik wiwil ni ase online, ka nitiere kod penjo inyalo go simu mondo mi ipenj profesa. Daher mondo mi anyisi ni wichkuot nonego apoye gono, koro kik ibed kod wichkuot mora amora, gogo simu mondo mi penji, ibro yudo konyruok. Penjo machielo wacho kata penjo na laktar, awinjo ni ng'ama dhi e gym be nyalo bedo gi tuo ni. En adiera mano matino chieng' ka nitiere rweya. Wach mar gym ma excess. Ma excess maybe. Gym exercise en important. In fact, ng'ama timo exercise kaka dwarore nyalo tieko some of these problems. But nitie overdoing it. Nikeche inyalo ol makoro kendo is not good for you. Nitie joma timo gym ma more than normal. Yeah, so nyaka wa moderate. Wawacho ga ni ber ka iwuoyo gi professional, nikeche gym go be nitie jomo bedo trend manyisi how far you can go. Omi exercise schedule ni, onyisi what to eat. Ing'e ni gym dhigi gimi chamo be. So onego time in a professional way mondo bed helpful. Antiere kod simu? Yeah. Hello, penje laktar? Hello, penje laktar Ruth. Machiegni awinji? No iwuoyo gi dan grada. Machiegni. Awinjo ka jalony mokino ka ng'ama dichuo nigi stress mang'eny. Nigi stress. Mokinyalo perform maber e weche mag kachien. To pattern ni ok nyalo. Ere kaka unyalo kelo wach ni karachiel mobedo ng'ata ni en gima chande, koro ne kamiye time. Seche moko biro nena seche ng'ani nitie kaka oko oseng'o miyo ok odwara karachiel. Ere kaka onyalo konyo wach ni?
Mane penjo man guru. Donga dok Dandora. Mosna jo Dandora. Wacho ni stress. Ere kaka partner ni onego beni ne ng'eyo ni untiere kod stress mondo mi ujiwre support each other. Gima seneno ng'eny partners, ng'eny wa mama especially ka dichuo nigi shida, gima biro e wigi mokwongo en ni ng'ani wuotho oko. Nyalo bedo ni gisebedo gi shida mag wuotho oko go and so on. Koro ka nitie shida, the first thing moparo En wuotho oko. Wamake kanyo. Waduogo kendo wachake mana kar wuotho oko kanyo. Nyakora Mugenji kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Bedo gi ting' e wi ratiro mag dhano e piny Kenya tiende ang'o? Riwri kodwa ka wagoyo mbaka gi William Omondi mar Independent Medical Legal Unit kod Janet Atieno ma en achiel kuom joma otony. Sama gichiwo pachgi kaka joma olony e weche moko koda ka weche magiseneno e ngimagi giwegi. Kuom wach manyo, ng'ado bura makare kod keto ji duto e bwo chik. Tudri kodwa kawuono Sario Otieno. Kik bai. Language is increasingly used not to just disagree with an opponent, but to dehumanize them. Jotend migao Edan Duale, Geoffrey Ruku kod jatend DCP Gachagua gin moko kuom ji 10 ma NCIC nono ne weche akwede mag dhoudi. The money is released, but when it gets to the county, it is used for something else. Jaga budget oseo governors kuom tiyo marach gi omenda mag dongruok kendo kelo medruok mag gope e counties. The case is under investigation. As the public, we are free to come and follow up on any matter that is of concern to us as the public. Obila timo pedha ne japuonj moro mar sikund primary ma okumbo manie Uriri ma itudo gi bambo jopuonjre ma yowuoyi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Waseo lainde mag simu to kapok wakao simu machielo ne wantiere kar stress mag udi. Yes, ma paro mokwongo en gani ng'ato wuotho oko. Nitie bwana ma penjo kowuok Dandora ni to onyalo timo nang'o nikech ka weche ok beyo to okiano chak nang'o. To awacho ni gima waneno commonly ka nitie shida go. The first thing en ni ng'ato suspect wadgi ni okinyal ibedo gi erection problems, teko ni rumo nikech iwuotho oko. In fact, aseneno joma biro wacho ni ng'ata ni nowuotho gi ng'ama rach moire. Emomiyo teko rumo. But suspecting ng'ato no miyo koro kendo gichako mana dhaw. In gi shida, but koro ok uyud solution uchako dhaw. Ere gima mi wuotho oko, ere gima mi bedo kama. So gima wacho en ni tuoni is very common. Inyalo yena kam simu. Yeah. Ibo paro makege kanyo. Mary, hello, penj laktar. Hello, laktar. Owinji dhi nyime? Apenjo niya, an gi wuoda moro ma pok aneno hera gi nyakinde gi nyako. Ok obed gi nyako bende kata kiwacho ni wach nyako tu kosana kode to en gi sukari to en gi 40 years.
Osetieko. Oh. Okay, akana chakure. But en gi sukari. Wach ni en gi sukari. En skari to en entiere 40 kod higni years. 40 to pok nonene gi nyako nyaka nene be kiwachore to chwanyuru. Inyalo konye. En gi shida. But ing'e ni kaka inyalo wacho ni ng'ato shida gi tek. Maybe ipenje also in another different way mamiyo obed annoyed. Obeda mostly a family ka en gi shida go tibed accused. Ang'o marach kodi? Joweteni mbese ni tinde nigi mon. Ang'o ma in careless akiang'o? But ka gibiro e osiptal ginyisowa ni an gi shida maduong' ma kata parents na ok ong'eyo, but koro abedo discriminated to akia kaka wach. So the best thing ng'ato kamano tere osiptal. Wang'e kaka wadhi deal kode. Wadhi yudo information, wabro keep information no secret, wabro miye chieth kaka dwarore. Nitie joma ng'eny mosebiro e clinic to giwacho kaka gise bedo gi shida, ang'o kata e family koro gibedo isolated, wachiedho gi and then they marry and life is okay. Ngima dhi mbele. Yena kawe simpline tapani ang itemi yude namba professor mondo mi wuo kode matut wangi kaka ikonyo bwanani. Linet, hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Yes, I'm Linet kawuok Nakuru. Machiegni Linet? Koro an gi Dichuo osebet go almost a year. So osebedo ka en gi shida. Mar like ka wan kode to feelings nitie. Ting dundi malo? En gi feelings. But ok otiek kata 2 minutes. Mano gima osechandaga, koro nabet kode piny mabedo kode thuolo apenje gimokelo shidani, kata ka en be ong'e ka en gi shida. To wacho ni gino osebedo ka time, to ok en gima onyuolego, ok en gima oare chon. Ne en gi dhako before, to walikosana wakaachana. So after kukosana, chal gima nobedo depressed, ne en gi stress. Koro ng'isa ni obedo single for almost 2 years. Maonge nyako moro amora moriwore go ne ena kamano. Koro ka wayudore wabet kode realize ni en gi shidani. Koro kang'eyo ni bedo kaka ne en kende ne mokelo shidani, koso penja daktari kaka inyalo konye. Erokamano ahinya. Yena mondo bi akaw simb Shem, prof. Shem, hello, penj laktar. Penj laktar Ruth. Wawinji Shem, machiegni? Erokamano ahinya. Apenjo election ma ng'ato nyalo bedo godo toward ng'ama miyo bende nyalo gemo nyaw mar tuono. Nuone kendo kiyie? Awacho niya, emotions bende nyalo gemo nyaw mar pien dichuo. Weche mag emotions when naturally emotionally attached to something. Kata attachment kata attachment bende nyalo gemo nyaw no. Erokamano Shem. Wachagi Linet koso wachagi Linet awacho ni aparo Linet jaode nigi premature ejaculation. Owacho ni ng'ano tieko piyo piyo. To koro gitemo relate relationship mane en go and so on. Mano en a problem mabedo iga. Premature ejaculation. But Linet is very good. No temo penjo. Wacho no bet kode piny magi. Gidwa ni discuss. Kendo nenore no penje in a good way. Moyudo story no. Now the next stage Linet needs and dineno daktari gi bwanani. Mondo gipim wach gine aneni to what is the problem. Aparo she's on a good road. Orieyo maber. So let them just, now that gisechako wuoyo, koro gidhi manichieth. Very important. Now, the last person, Shem wacho ni emotions. Emotions gin very important. Nitie negative gi positive emotions. Negative emotions git kaka I hate ng'ato,
iwang' gi ng'ato, mago are negative. But nitie positive emotions mar hero ng'ato, ibedo connected gi ng'ato, idwa wuoyo kode seche te. Those positive emotions miyo hera bede, miyo weche ma kitandago bedo kare. But nitie joma dak together to negative emotions e mang'eny. Gidhaw seche te, gi hate each other, gianyore. Those ones ginego hera. They kill bedroom matters. Mago nego hera. Yeah. Prof antiere kod penjo moro ka a. Awacho kacha ni penj na laktar. Masturbation bende nyalo kelo chandruogni. So masturbation en ga very common En ga penjo question, ong'eny. Nikech joma masturbate niga gi this gi self stigmatized, gi worry a lot nikech gima osepuonjwa e kanisa, gi kuonde ma ji leme, gi weche ma ji wache about masturbation. But masturbation nitie ma timore when people are growing up. It's part of sexual growth. They discover themselves and then it ends. Mano happens. What worries us en kakoro bedo habitual. Habitual matiende ni ng'ato koro weyo jaherane to masturbate instead. Inyalo maka kanyo matin akabi simp Peter. Peter, hello penj laktar. Hello. Machiegni Peter. Dio, apenjo. An gi sukari. To samoro aneno ka inyara maga to teko dok piny. Teko dok piny. Inyal konye nang'o? Okay. Prof apani watiek mar masturbation cha kata Yes. waduogo ir Peter kata dwani wadonje weche mag thieth nikech nawinjo kiwacho ni nitiere minyalo thiedh gi wuoyo, nitiere minyalo thiedh gi yath, nitiere ma moko nyaka tere surgery, kod nitiere moko ma inyalo riw thieth mopogore opogore. So weche mag masturbation, so nitie habitual matiende ni en gima koro ibedo addicted to. Ma en part of another problem waluongo ni sex addiction. Mano should worry one. Nikech koro onyalo distract you from your partner. And inyalo yudo ni because oko involve emotions and so on, you'd rather do that tiwe partner ni. Mano needs help. But nitie moko ma nyithindo timo once off go ang'ogo, should never worry you. It's part of growth. Nikech yudo ka most men kanigi shida, gibiro giwacho ni when I was 10 years old, gini notimore. That ended. It has no long-term effects. Okonego worry. So it's a habitual one. Now back to this gentleman. Owacho nang'o cha ni Nitiere gi tuo sukari. Tuo sukari. Tuo sukari samoro teko dok piny saidi. Now tuo sukari kobedo managed kare, you live a normal life. Tuo sukari is bad nikech onge gimarami. So people tend to ignore it. Inyalo yudo ni sukari ni malo, to ka ok feel anything, koro kidwa tiyo gi yath. Now, after some time, ka obedo malo aming'a, to cause damage to various organs of the body. Achiel kuom gi en that system mar ng'ama dichuo. Iyudo ni otieko teko ni onego nerves ma wawacho ka. Diabetes be kele. So, gima important e diabetes en making sure ni imanage sugar control ni kare kaka dwarore all the time. Ichamo the right diet, itiyo gi yath kaka dwarore, itest sugar ni frequently, obedo kare within the normal limits. Then you live well. Ka ok inyal bedo disciplined e wechego, to with time, yudo effects gi. Yeah.
Yena mondo mimulna weche mag yedhe ma ji tiyo godo kaka blue pill. Thothne joma tindo thoro tiyo kodgi ahinya. Debedi mae bende nyalo changia kata nyalo kelo midhiero ni. Ng'eny ji tiyo gi blue pill ok nikech nigi tuo. Gitiyo gi blue pill nikech gidwa dhi it's like a football match. Gidwa dhi nyiso ng'ato ni gin gi teko ma upogore gi jomoko. To mano is a wrong way of doing it. Nikech this thing is supposed to be love, okay, competition. Onge, what are you going to show people by time more than normal? So nitie a lot of abuse of blue pill ni. En yath maber but obedo misused. Itiyo kode marach. Itiyo kode marach. Kidhi e pharmacies gi ji dhi nyisi ni en one of the most selling drugs. Nikech ji tiyo kode for wrong reasons. Every person, ng'ama dichuo, in gi internal ability, inherent ability to do those things. So you don't need, unless ituo, you don't need to add blue pill mondo mi teko. Jomoko be tiyo gi other things. Aki ang'o, moko minyewe ndaragi, moko ang'o. So believe in yourself. You have the ability. But also listen to your body. Nikech dendi be nyaka I take care of. Iyweyo moromo, ichiemo maber, itimo exercise moromo. Then you also have healthy relationships. Then things will work. You don't need the blue pill. But can it hear any problem ma ineno ka ok ingima, then ne daktari mondo mi yath kaka dwarore. Yeah, so that abuse is worrying. Antere line ma iwacho ka prof, ni ng'ama dichuo nyaka ji amini, chiemo maber, nind maber, ka inyalo manage stress, te mondo mi manage stress. Nitiere kaka Nyasaye nochweyo teko ni maber moromo. Kik misuse yath, kipani loso to kare podi medo ketho. Aneno ka Trevor sechopo machiegni odwa kelo weche manyien. Ademba mak mana ni mulna weche mag thieth mana matin nono. Thieth thoro chalo nade? So kaka wawuoyo iseneno nitie gik ma kelo shida e bedroom ka ma ok gin tuo mag del, gin lifestyle or gin stress mag relationship or gin gima chando ng'ato mamiyo o lose self esteem. Mago wachiedho through gima waluongo ni therapy. Therapy en wuoyo mar chieth ma iwuoyo kodi tinyisi kaka inyalo handle problems gi mondo ibed in charge of your own self. So therapy is very important. Then nitie tuoche moko madwaro yien mitiyogo. Mawandiko prescriptions. Because maybe nitie shida gi hormone or other problems in the body, machuno ni nyaka iti gi yath. Then of course, surgery ma wawacho ka. Nitie tuoche moko ma ka watimo test, waneno ni maybe nitie blockage moko mag blood vessels and so on. Mago to koro dwaro surgery. So kwa assess ng'ato mwa yudo diagnosis, then we decide. Seche moko watimo all those together in one person. Yeah. Ero kamana ya prof. Aneno ka thuolo maya wanga. Kata kamano twagni wadwa ni wagole studio ka mondo mi ka ji dwa nyalo tudore kodi gi tudre kodi gi go simu gi yud ler mathoth kachiel kod kony mathoth. Wanyalo yudi kanyi namba mar simu bende wabodo ko ero kamano. Nitie clinic Nairobi ka, Fortis. To kagidwa nena to gigo simu to gibook appointment. Namba magigoyo en 0746 028 088. Gidholuo iwacho ni 046 028 088. Kagigoyo to giyudo appointment, then wanyalo romo. Ero kamana nya prof, aduoko ero kamano en twak mokwatieko kata iningeno kwatieke. Kata kamana gedo ni odiechieng' machielo ibo yudo thuolo iduogi mondo ibed puonjo nyikwara Mugi Ajwang'. Wang'e kaka wanyalo chwalo twagni nikech okwatieke prof. Wayiere donge? Ero kamana nyakwara Mugi Ajwang' wano Professor Joakim Osur. Ne wang'eyo pek ta inyanya kuom joma pod tindo, wayudo kacha ni lifestyle kaka ji odak, kaka ji chiemo, stress mag ngima, mag gin gigo manyalo kelo midhiero ni. Aduoko ni Professor ero kamano mathoth. Ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare kamoting'o jogo mochung' ne duol taya kachiel kod ler mar studio. Ne director na Bob Wafula ero kamano mathoth, ne producer na Papecho Okoth Nyameja ero kamano. Nyaka kendo odiechieng' machielo, ani luonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.